Citizen. Nyakwara Mogajwang' kawuono en tarik 21 dwe mar ariyo 2023 ka piny mangima hingo odiochieng' dho mama mong'ere kaka International Mother Language Day kaka yo mar medo ng'eyo matut dhowa ma en dholuo ne waloso kod moko kuom jopiny mar ng'eyo ka bende ging'eyo dholuo maler ma kaka ne giloso. Ogul mama en tiende ni en obila, yani en polis. Eh, askari. To ka ng'ato onyisi ni ma ng'oyo ng'oyo. Ng'oyo ng'oyo en gima yom yom, yani kaka inya tedo kata rabuon tiyudo ka odhiek, yani rabuon ma ng'oyo ng'oyo, yani rabuon modhiek. To aput. Aput to en gima inya keto kuonde kuonde, yani ikawo gimoro tidhi iket aput kiling' ling' kamoro kamoro kam kare kende. Yani iketi aput kamoro isik ing'iye ang'iya ni en ang'o. Mani aput. An dang' awach ni dho mama kwadhialo wang'euru dhowa, waket nyithindo ong'e dhowa, kata wabed ni wan kodgi e town to wapuonjogi dholuo. Aput en ang'o gi dholuo? Aput gi kaka nang'eye kadongo, en gima opog e maduong' to odhi okete kamoro mopondo ma nyamatin kama. Ng'oyo ng'oyo? Ng'oyo ng'oyo en gima gima yom yom, en gima yani kimule kama to onyalo lwar. Lwarne bedo mayot. Kata ka en kuon motedi to kima kicham kidhi ni idhi ng'wenye kama to onyalo tul e lweti. Eh. Ogul mama. Ogul mama en polis kaka nonyiswa, polis mating'o luth maonge gi bunde. Ninya yudo ka kikawo dho mama tiloke e dho wagunda to koro bedo ni mayot mar mondo mi ing'eye. Omiyo anyalo ng'iso ogandawa ma joluo nikech ti piny obiro giwacho ni en lony to ok en lony. Nikech kata mana dhok mwawacho mar kisungu ma dho wagunda mano dho ng'ato. Koro wan bende mondo mi wabed gi dhowa ma ka bed ni ka sirikal nyalo bedo maber to kete obedo kaka national language. Ogul mama en obila kata polis mating'o bunde. Mane ogul mama mang'eyo. Kaka king'iyo chiro ka, koket kar polis e iye ka, e to onego bed ni wawacho ni oseketnwa stesen mar ogul mama. Koro mane ogul mama. Koro ng'oyo ng'oyo. Ng'oyo ng'oyo to en gimoro manochaki ma strong motegno to bang'e oduogo obedo mayom yom. Koro iyudo ka en gima ng'oyo ng'oyo kaka nochak stage ma kaeni, nyoro nyochake kotegno. To koro kawuono to ji onge, tiende ni koro en ng'oyo ng'oyo, ji donjo achiel achiel, onge joma tegno manie iye ka. Dhoga to nyaka dhial, to dhok ma oko bende adhialo. Nikech dhok ma oko ni bende ema kelona chiemo. Dhok ma oko mane mitiyo go makelo niga chiemo? Dhok ma oko makelo chiemo en oganda abaluya giri, obed lang'o, obed ang'o, an ariwogi, gikelonaga chiemo. Wakono odiochieng' maber nyakwar Mgajwang' mar ng'eyo dho mama. Ahinya to oganda mowinjo to ok nyal wacho. Wache moro kawuono. Wadhi mbele.